Wang jowi mar Ramogi koro yudo tipo ranyisi mar odiochieng' ma miyo ma jahigni 54 Zaituni Kavaya wachore ni nyocha olwar kowuok e orofa mar 5 e kar dak ma Kilimani, Nairobi ka. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, anyuola mar Zaituni bende koro bago ng'anyo mar sundo obila mondo ne ni oyudo ratiro mare. Odiochieng' achiel tok anyuola mar Zaituni Kavaya yudo duoko mar chenro mar bero ni chalo gima nogoye obindi kata nogore kama tek. Tipo manomak gi janeno moro onyiso chal mar odiochieng' manowite ngimane. Kaluwore gi nonro, Zaituni nolwar kowuok e orofa mar 5. Pichani nyiso dichuo moro morwako shati marachar ka omako lwet miyono ma orwako nanga marambulu ma odowo kendo liere varanda kata balkoni mar odni mani orofa mar 5. E pichani miyono nenore katemo lor mar chopo piny e orofa machielo mar 4 kaito nyake mar 3. E orofa mar 3 kanyo bedone matek mar medo lor kaluwore ni onge kanyo monyalo mako mar geng'o lwar mare, kaluwore bende ni dirishni ma kanyo duto lor. Tipo norumo gi kanyo ka bang'e to ripot ma joneno wuok oko ni gikone nolwar. Komachielo, wede Zaituni kachiel kod riwruok jotije mag udi obago ng'anyo chakre gwenge ma Kibra nyake kar kano ringre ma City Mochari kaka yor sundo bila chiwo duoko mapiyo kotenore kod tho mar Zaituni Kavaya. Pengele cha C189 na C190 ambayo inapigania haki za domestic workers, tunaomba rais wetu pia aweke hizo na wapitishe ratification of C189 and C190, na not only paperwork but we need action. Kaluwore gi komanda mar obila matesendo bila ma Kilimani, Patricia Yegon, gitemo matek maneno ni ratiro yudore kendo mar fwenyo ni to enyo mane magiko no fweny godo ringre mare. Position mamangu alikuwa ameweka ya kujinyima na kutupatia sisi watoto wake kile kitu ambacho tulihitaji maishani mwetu. Alikufa akitutafutia, mamangu amekufa akitutafutia. Amemaliza kazi, ametoka, anapigiwa simu arudi, kumbe anarudi kwa kifo yake. Nataka haki itendeke kwa mamangu. Tahakikisha Zaituni amepata haki yake. Tumeanza uchunguzi na uchunguzi inaendelea. Tuko na kesi inafanywa na DCI. Yule mtu atapatikana na hatia atachukuliwa hatua kulingana na sheria. Nyakasani achije moka ng'wen mawachore mag piny Sudan osema kikitudo gi tho mar Zaituni kendo dinegi itesendo bila ma Kilimani ka doho nochiwo chik mondo mi dinegi kuom dala 7 ka nonro dhi nyime. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. En wach marach ahinya. Attorney General nyiso doho ni gin gionge gi ng'eyo wi tho mar Bernard Kawiri.